ne giyiero ayiera ng'ato nikech omenda mane en godo. Ilero kanyo makare ahinya Nyamboka karwake twak. Digri ochuno koso ok ochuno kaluwore kod IBC ginto koro giseyawo pap ni digri ok ochuno. Winjo kanyo ka janno moro wacho ni jomoko maseche moko dwaro no gol digri ni kik bed requirement gin joma seche moko nitiere kod digri mabandia nikech wang'e ni nitiere jomoko bore Nairobi kama kinde mathoth iwach akia ka en adiera kose en miriambo ni nitiere joma ong'eyo tedo certificate mag digri River Road bore Nairobi kama ge joma koro wacho ni digri ni ok ochuno mar mondo mi ng'ato lar kom ten piny kom od bura kata kom gavana. In korka kori digri ni ochuno koso ok ochuno Nyamboka? Erokamano Joyce. Abro ng'inge okenge moko matindo mondo joma tindo onyalo winje maber. Digri gi maber. Digri oningo bed gi maber ka ng'ama nigi digri nyiso kit telo manyalo siemo ni kare joma nigi digri nigi lony mararia e telo. Onge tiende ibed gi ja digri tionge pi mokunyni gi ja digri mani yieroni. Onge tiende ibed gi ja digri tionge ndara minyalo ringe maber molosni gi ja digri mani yiero. Onge tiende ibed gi ja digri to kata basari nyathi obede dhot ma ja digri mong'e ber somo moningo ket kata location mar basari malo ok nyal facilitate nyithinda bila gi basari. Koro onge mit digri ka ok jo digri go nyiso leadership maber. Adwa mi ranyisi ni constitution marwa to wache maler ni ng'ami yiero to ningo bede ni nyalo wacho dhok moko mopogore gi dho mama either Kiswahili kata Kizungu kata nyalo ndike. Gimomiyo ne constitution kete kamano kech e assembly kata parliament bills wa ok walos gi dholuo kata gi dho oganda mamoko, waloso gi Kizungu, waloso gi Kiswahili. To kaw jodigri te Joyce kawuono king'iyo siasa ma Kenya gi jotelo moyier ma Kenya, adieri man duko bedo gima lit ka ng'ama nigi digri mong'eyo gima piny en, mong'eyo gima telo en, nyalo bedo bura malos bura mar nyiewo bede ni ji dhi e lwenj siasa to en gi digri. Kendo iyudo ka samoro ng'ama onge digri obedo gi orruok kotiyo gi wisdom mana Nyasaye omiyo. Adwa nyise ni ng'ama onge digri oluor kata kotimo gigene. Kech number one, ong'e ni the society ong'eye ni sombe chalo nade. Ma kotimo gimarach tipo wach niya, nwanyiso ni joma fuo koningo yier. Koro gitimo gik moko according to pach japiny. Degree is just a paper. To oningo wang'i angul moro niya, ne wayiero Nyamboka. Kiki wach ni degree is just a paper. Joma nigi degree nyalo lawi wanawa. Nikech gisomo, gisomo, gin joma chulo fee mosomo. Ok en joma nigi degree bro lawi wanawa. En a paper ka ng'ama ni kode okutiyo kode maber. Kilero kamano to ber. Iwinjo? En a paper ka ng'ama ni kode okutiyo kode mang'o maber. Nikech kedo ka ng'ama samora from full liver nyalo deliver to onge gi degree. Onyalo keto paro maliwi wi oganda matindo maonge incitement ma en godo to onge gi digri. So atamalo 70 digri rach ka ng'ama ni kode ok otiyo kode maber. Tatamalo 30 digri ber ka ng'ama ni kode okete tim manyiso ni en gi digri mondo pach oganda wa oyawre.